Jaod bura ma Ugenya David Ochieng' okwayo piny owacho mondo omak achudhe mauso mbolea ma bandia. Noloso kaluwore kod apedha ma nomiyo omaki jo mane oyud gi mbolea ma bandia e kaunti ma Kakamega. Kogolo kwayo ne piny owacho ni achudhe ma kamago onego chop e nyim doho kendo ong'adnegi bura. Jaod bura ne oloso e romo mane ochiwo kodhi ne jopur e kanisa ma Iyenga ACK kowacho ni piny owacho onego oked kod mibadhi e weche pur mosebedo mathoth e pacho ka. Owacho ni obiro chiwo tans 65 mag mbolea ne jopur ma Ugenya ndalo ariyo mabiro kod puonjo jopur ewi keno mar omenda kod uso cham e nengo maber. Kenya kae wasebedo joma jomibadhi matamre gi nono. Ni mbolea imako maricho, kodhi bende yudo maricho, pesticides yath migoyo e cham bende ikelo maricho. Jo Kenya nyaka bende dogie chien ginere ni to gidwa dak nade kaka oganda ma jo Kenya. Nyaka wadogie to nwadak nade chon, our values, our principles, what works best for the country. Dak bed ni wan sani idwa loso pesa, in tek ni in gi pesa kata inego nyawadu ok obadhi, tek ni in gi pesa kata ikwalo nyawadu ok obadhi. Ok wanyal run country kamano. Mondo Kenya obed Kenya ma kila ng'ato en osiep nyawadgi, kila ng'ato en his brother's keeper and our her sister's keeper. We must ensure that we live lives within our means, ensure to earn honest earnings in our lives. Kik bed ni idwa ni ikwal kawuono mondo ima nyawadu ngima mobiro dak kiny. Nikech sama ikwalo fertilizer, ng'ato odhi e puodho otiyo maber, inego joma ng'eny kabisa. Sama ing'iyo ng'ato yath monego bed ni ogoyo e alot en yath marach, inego joma ng'eny kabisa manyiewo yadhno. Sama ng'ato onyiewo kodhi marach, to in imitimo mano, inego joma ng'eny kabisa nikech samoro joma ng'eny o depend e kodhino mondo giyud go pesa mag chulo school fees kaka gichiemo. Sama itimo mano to in koro irango kanye? Sirikal mamalo bende koro nyaka ket teko mang'eny e ng'iyo ni gik mang'eny mabiro e wach mag, mag pith gi pur moa oko gin gik ma opiedhi mopimi moyud ka gin gik mabeyo manyalo konyo thurwa kae.